Awuor. Obila e sub county ma Kuria West timo apedha ne achich moro mitudo kod keth mar bambo kendo nego mar mare e sub county ma Kuria West e county ma Migori. Jatend obila e sub county ma Kuria West Ruben Kemboi owacho ni maling'ling' ma giyudo en ni achijno nyo omonjo dala maro ei otieno kendo timo tim anjawono kaeto bang'e to ringo molal bang' nego miyono. Kemboi wacho ni pok ging'eyo gima notimore kapok nek ma kamano nobiro, kata kamano gin gi nonro ni achijno nyoluwo bang' min ode manopondo dhi thurgi. Jatend obila wacho ni od maro bende notia e mach e kinde monjno. Nyithindo ariyo bende noyudo hinyruok e kinde monjno. Kutoka kijiji cha Bogambero walioingililiwa na mtu ambaye hawamjui mwendo wa saa 6 usiku hadi saa 9 asubuhi, ambao waliumiza watoto, mtoto mmoja mdogo wa mwaka na nusu aliyedungwa kisu kwa uso na aliyegongwa kwa, aligongeshwa kwa ukuta, amebondeka kichwa, ndio tukamrifaa Migori. Tumewarifaa wawili Migori. So kitendo hicho tunakilani sana. Mimi nimefika mimi binafsi kwa hilo tukio. Nimeshuhudia vyenye wameteketeza kila kitu kwa hiyo boma. Wito wangu kwa serikali ni kwamba ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike, ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya. Na chunisha kama sisi wa Kuria, tafadhali, kama atakufanyia binadamu huyu kama mama unamfanyia hivyo, chukua majukumu basi, umchukue hivyo, umchukue kama amekufanyia makosa, peleka yeye polisi tafadhali. Huyu mwenye amefanya kitendo kama sasa hivi, amefanya ameenda, hatujui ni nani.